Wagoni erokamano Nyasaye Maratego kuom kela ka nyadichiel. Adwaro mondo walem kodi mondo asom muma ka ok aketho kinde. Nyasaye ma Nyasacha, e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, isemiya ng'wono tinendeni mondo abed ka Baba. Agoni sarut, ating'o nyingino malo. Erokamano ne jowinjo, erokamano ne joneno, erokamano ne Lolwe TV, erokamano ne an, erokamano ne Muma, erokamano ne wachni. Nyingi mosiko mondo oyud duong' e nying Yesu ja-Nazareth. Amen. Akwayo mondo wasom kodi Muma, abiro somo mumbe adek. Mar ang'wen to kasom, biro dhi gi wiya. O, adwaro mondo wasom kodi Muma, adwa wuoyo kuom gimiluongo ni remo. Wasom chakruok ang'wen, matindo ang'wen wacho niya, matindo adek. Awacho ni chakruok ang'wen matindo adek wacho niya, chieng' moro Kain nokelo cham moko ma osekayo e puothe, nochiwo ni Ruoth Nyasaye. Habil bende nokelo jambe manokwongo manokwongo nyuol. Noyang'ogi mochiwo bochgi ni Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye nobedo mamor gi Habil kod chiwone. To nodagi Kain kod chiwone. Omiyo mirima nomako Kain mokecho ahinya. Abro some kadhi nyime we mondo Roho Maler okonya kaloso kanyo, agero kanyo, apuonjo kanyo. Muma wacho ni ne nitie wuod Adam gi Hawa miluongo ni Kain kod Abel. Koro achiel kuomgi ne japur to achiel kuomgi japith. To Muma wacho ni ne ochopo sama koro igolo ne Nyasaye chiwo kaka kinde ni owinjo wachak golo chiwo mar giko higa mar erokamano. Bende kinde ni owinjo wagol chiwo pile mar 1% mar erokamano. To bende owinjo wagol chiwo mar love offering. To bende owinjo watim misengini ne Nyasaye nikech Muma oyie mondo watim. Muma wacho ni chieng' moro Kain kod Abel, Kain nokelo cham nikech nojapur oting'o mana cham. Ok ang'eyo kanyo to moko lerona ni chambe gi be ne leri to ne gin motimo mihudhwi to ne gin moko motimo gine moko marotenge e cham ka. Ok ang'eyo ne gin cham machal nade. Nikech Muma wacho ni nokelo chambe mondo otimgo misango ne Nyasache, okelo chiwo. Apenji brother, dada yangu, be ichulo chiwo? Muma wacho ni chieng' moro kane Kain nokelo cham mokwongo mane osekayo e puothe mochiwo ne Ruoth Nyasaye. Abil bende nokelo jambe mokwongo mokwongo nyuol. Kain nokelo cham mane okwongo golo e puodho okelo ne Nyasaye. In mitiyo bende ichiwo ne Nyasaye. Muma wacho ni kane osekelo to Abil bende nokelo jambe mokwong nyuol. Noyang'ogi mochiwo bochegi ni Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye nobedo mamor gi Abil kod chiwone to nodagi Kain kod chiwone. Omiyo mirima nomako Kain mokecho ahinya. Apako Rabi. Nitiere chiwo ma kichiwo to miyo Nyasaye mor. To nitiere chiwo ma kichiwo tiolo kuomi masa. Muma wacho ni Kain nokelo to ne Nyasaye ok omor kode. Aparo ni gik mane okelo ne ok omor Nyasaye. Tiende ni gimoro amora ma watimo owinjo mor Nyasaye. Ober kaka yaloni, to winjo ayal yalo ma ka Jehova go wang'e piny to oneno ka yanda nomore. Kata kilemo ne ng'ato to lem ma Nyasaye ka go wang'e piny to oneno ka wacho nomore. Kata kibiro lema kaka pasta ni titing'o gimoro mondo ikel, kel gima moro Nyasaye. Kod yoro na confirm or ma Nyasaye ok ni mamora nikech an ok itina, an bende ing'eya nikech itiyo ne Nyasaye. Ing'eya nikech Ruoth nowara ma Ruoth omiya mich. Koro kitiyo mimiya titiyo ne Nyasaye. Tiende kokalo kuom wachno to Nyasaye gwedhi. Apako Nyasache nyiseche. Muma wacho ni Nyasaye ne ok mor gi Kain to nomor gi Abel kod chiwone. Bende nitiere gima isechiwo minyalo mako go bura ne Nyasaye ma Nyasaye bedgo mamor nikech itiyone. Apako Rabi. Kendo wawach ni wach ma yalo ni to Roho Maler emomiya. In fact an awuok piny gi yalo remo to ma Roho emomiya. Koro ka Roho miya nikech in to yiena mondo iwinje. Andika wacho ni Nyasaye nobedo ma ok mor kod Kain gi chiwone to chiwo mar Abel to nomorgo. Ing'e ni nitie kata wer minyalo wer mamoro Nyasaye. Nitie kaka inyalo lamo mamoro Nyasaye. Nitie kaka inyalo chiwo mamoro Nyasaye. Bende nitie kaka inyalo wuoyo mamoro Nyasaye. Nitiere gima ka ng'ato timo to moro Nyasaye ma Nyasache. Ndiko wacho nomiyo mirima nomako Kain mokecho ahinya. Wes auchiel mane thuon wach ma koro wadhiye. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye nopenje niya, Ang'o momiyo ikecho kendo wang'i juol? Kitimo maber, donge diyieni? To kitimo marach, to richo kichore e dhoodi mondo oloyi. To in nyaka item matek mondo iloye. Muma wacho ni kitimo maber, tiyieni. Kitimo marach, to richo kichore e dhoodi mondo oloyi. Kana kimanyo ng'ato kajuoga, mano richo kichore dhodi mondo oloyi. Kikonyo nyithi kiye, mano gima ber, ma Muma be wacho ni koro iyieni. Koro ndiko wacho ni Nyasaye openje, ang'o momiyo wang'i juol? Nikech wan gi jogo moko ma kinyiso kata adiera to wang'e juol. Wan gi jogo moko ma kikwero richo to wang'e juol. Wan gi jogo moko ma kipenjo wach moro to wang'e juol. Koro timo gima ok mor Nyasaye to wang'e juol. Muma wacho ni jali ne ok omoro Nyasaye, asto mirima nomake kod Abila wadgi, mi wang'e nojuol. Ma Jehova openje ni to wang'i juol nang'o? Mirima maki nikech ang'o? Kitimo maber, donge diyieni? Kitimo marach, to masira okichore dhodi mondo oloyi. To in ema nyaka item mondo ilo masira. Apako Nyasaye. Wes aboro. Kain nowacho ni obiro min mare ni mondo gidhi giba. Kane gisedhi e thim kuma bor gi dala, nogoyo Abil monego. Bang'e Ruoth Nyasaye nopenje niya, Ere Abil owadu? Kain nodwoke niya, Ok ang'eyo, an jakwadhe, ma dang'e kama entie. Nitiere mirima makelo nek. Tadwa ni ing'e ni kata kineko, Ruoth neni. Kod plan mondo inek sani, Nyasaye neni. Kod itimo mahundu, Nyasaye neni. Kod ikwalo, Nyasaye neni. Kod ichodo, Nyasaye neni. Kod idhi kajuoga mondo irit nyithi ng'ato kata irodi kata itiek dala ng'ato, Nyasaye neni. Nyasaye noneno Kain kodhi mondo onege Abel. To wach mamora ni Nyasaye nong'e nodhi nege. Emomiyo Nyasaye nokwongo penje, ni ang'o momiyo wang'i juol? To Nyasaye nong'eyo chuny mirima ma en go mar nek. Adwa ni ing'e ni kata kineko to Jehova ong'eyi iye kod oko, onge gima okia. To kata sama ne Kain kawo Abel dhigo, Nyasaye nong'e nodhi nege. Nyasaye ne ok dwa chunge. Ne nitie gima Nyasaye biro timo ne bang'e. In be Nyasaye ok bi chungi tim marach, to in ema nyaka imany Nyasaye mondo iduog ir Nyasaye. Muma wacho Nyasaye odhi openje to itimo to ere Abel owadu? To Nyasaye oseng'eyo gima otimo, koro Nyasaye penji. En bende pache mathin morem, mothechore, odwoko Nyasaye niya, ipenja an dang'e kuma entie ajakwadhe. In bende gone Nyasaye erokamano. Mowacho Ruoth Nyasaye nopenje kendo niya, Ang'o misetimoni? Winji, remb owadu misechwero ywakni e lowo. Omiyo koro in ng'ama okuong' kendo oriemb e lowo mano ng'amo dhoge momadho remb owadgi misechwero. Nyasaye penje, ang'o misetimo? Remb owadu michwero e lowo ywakni e lowo. Bi ing'e ni ng'ama tho ike lo. Koro nyaka in misetimo mahundu, nyaka in miseneko, nyaka in misechwero remo, nyaka in miseketho dala ng'ato. Wuon an ka mondo awachni ni remo no ywak. Remo moikelo ywak. Ndiko wacho ni rembo wadu misechwero ywak ni lo. Omiyo kawuono in ng'ama okuong'. Nitiere remo manyalo ywak. Nitiere rongeye ma remo ywake. Nitiere kuonde ma remo ywake. Kendo go wang'i e dala moro ma bathi kanyono mano nege ji mondo en odong' remo ywak kendo ginyalo wuotho ma gigo mbaka kod joma notho chon nikech remo ywak remo duogo ywak bende nyalo keto nyithindo ndulume go piny nikech remo ywak to remo no nyalo miyo nyaka kata riembo gari to remo ywak winji an aseneno kama ng'ato riembo mtoka to oromo gi ng'ato oweno oromo gi ng'ato nobaro to gore piny nikech ang'o oromo gi jachien jachien chung' ne yo nikech mano remo maywak aseneno gi wang'a kama remo ywake ma remo olokore koth machwe to koth ok chwe apako nyasachi nyiseche aseneno gi wang'a kama remo ywak Ka dhako mako ich to ok onyuol, to iye no lal. Nyuol ema ok onyuol, matane to rwako, klinik odhi. Nikech remo ywak. Aseneno gi wang'a kama remo ywak ma dichuo mak ich, tiende ni iye okuot. Nikech remo ywak. Iwinjo, aseneno gi wang' kama remo ywak ma kinyuolo nyathi to jachien dewi nikech remo ywak. Ok ing'e ni mon mang'eny ochung' nikech remo maywak. Chwo mang'eny wasumbini nikech remo maywak. Nyiri mang'eny ok odhi tedo nikech remo maywak. Mier mang'eny onge simbni nikech remo maywak. Mier mathoth onge nyikwayo nikech remo maywak. Muma wacho ni ang'o misetimo? Remb owadu misechwero ywak ni e lowo. Wuon an ka mondo akoni ni remo misechwero ywak. To nitiere remo moro ma kidonjo iye, remb Yesu Rabi, remo sanda manwar, kata nobed mana jochiende mag lek maricho, remb Yesu ja Nazareth biro wuoyo remo maywak. Nikech remo to nyaka ywagi nikech gik misetimo. To kiduogo e remb Yesu misinga, to ibiro neno ka remb Yesu luoko remo maywak. Nikech teko mar remb Yesu Kristo oloyo teko mar remo maywak. Yiene wasom kodi Muma mar Ezekiel 24 matindo 7. Mawacho niya, dalano ne otimo remo, to remono ne ok ochwer e lowo, kama buru ne nyalo ume, to ne ochwer mana e lwanda lilo. An bende aseweyo remono e lela kanyo, kama enie tangalare, mondo owang' iya achul godo kuor. Apako Rabi. Muma wacho ni dalano notimo remo. Awuoyo kodi mama. Muma wacho ni dalano notimo remo. Awuoyo kodi ndugu. Andika wacho ni dalano notimo remo. Ang'o misetimo? Muma mokwongo somo wacho niya, ang'o misetimo? Remb owadu misechwero ywak ni e lowo. Omiyo in ng'ama okuong'. In isetimo ang'o ma ndiko wacho ni dalano notimo remo? Be ing'eyo ni remo misechwero ywak ni e lowo? Kendo nitie jomoko ma kodhi ka juoga to juoga mako ni ng'ane machalo kama motimo kama. Remo ywak ni e lowo. Jomoko nitie ma kodhi ka jokor kone ni ng'e ng'ane maka ng'ane. Nikech remo ywak e lowo. To wan to wayalo Yesu ma rembe nigi teko. Koro kibiro ira ka remo ywak, to achomi kuom remo moloyo remo maywak. To sama achomi kuom remo mar Yesu moloyo remo mar kodhi maywak, to jo remo maywak kuomi nyaka wuo. Wach ni an ng'ane? Mach wang'a! Awuok! Ne wabiro gi ng'ane! Ne watimo kama! To bedo kama! Nikech remo ma olo kuomi en remo moloyo remo maywak. To ma emomiyo awacho ni bi ir Yesu simba. Osiep wuod Nyasaye jal manokecha. Rabi jal manochier adier jomotho. Mwami ratego manochango iya. Osiepna momiyo anyuolo nyithindo. Apako jadil ma en Yesu ja Nazareth. Muma wacho ni dalano notimo remo. To remono ne ok ochwer e lowo kama buru ne nyalo ime ume. To nochwer mana e lwanda lilo. An bende aseweyo remono e lela kanyo kama enie tangalare mondo owang' iya achul godo kuor. Nitiere remo manyalo chwer manie tangalare. Remo manie tangalare. Tangalare, tangalare en gima chalo kod kama antie ni mesani. Gima tangalare en gima otarore kama. Ma remo no ok nyal mol, remo no ok nyal dhi piny, Remono en kanyo, en ana kanyo, en tangalare kanyo, e pap, kama otwenyore mochung', moko nyalo onge kama oridore odhiye. Ndiko wacho ni an bende naweyo remo ne tangalare kanyo, mondo remo no owang' iya. Mowacho ni remo no ne ok ochwer e lowo kata e buru mane nyalo ume, to nochwer mana e lwanda lilo. Koro nitiere remo mochwer ma ok dhi. Aseneno gi wang'a Ka jolemo dhi mondo olem, ogol jachien. Jal mane gidhi tweyo mondo gilam ne ema otedo chiemo mokelo negi. Tiende ni mano remo manie tangalare en e lwanda en remo ma ok nyal burore ok oumre buru onge lowo onge manyalo ume en remo manie tangalare remo manie tangalare to nyalo keto ng'ato kawuo kawuotho to wuoyo kende mochwade lwete aseneno kama remo nie tangalare remo mochwer maywak e lowo ma remo keto ng'ato gore mana kende uneno ji mowirre kama entie notie kata seche abich ok onyal songo nikech remo dagi ni ok ochorre be ing'eyo ni remo mochwer remo manie tangalare nyalo keto dichwo ma yande dichwo lokre dhako nikech remo ywak remo nie tangalare to muma wacho ni an bende aseweyo remo ne tangalare kanyo mondo wang' iya mondo achulgo kuor kare nitie gima kitimo to nyasaye nyalo a malo ma nyasaye chulni kuor kuom gima rach misetimo andika wacho ni remo nawe tangalare Haleluya. Remo na we tangalare. Mondo wang' iya mondo achulgo kuor. Go wang'i ne. Donge ing'e ni nitie mier moko ma ka dhako mako eh, to dhi e osiptal nodhi nyuol koduogo to duogo e wi bodi en maiti nikech remo nie tangalare. Remo ywak. Koro kata nyar ng'ato manotedo kamoro to nikech itedo dala ma remo ywake Remo no biro luwi nyaka kata idagi, to gima ang' nomon remo luwi, kinyumori e remb Yesu ja Nazareth. Tiende ni kikawo warruok mar Yesu, miyie ni Yesu jawar. To remo ok nyal luwi kata obed remo machwer mineno ka remo patni ka gima owuok e yien ok luwi nikech remo miting'o nigi teko moloyo remono. E kinde moko ka yalo e piny moro chon ndi tayudo remo maywak remo maywak remo to maywak remo manie tangalari mondo ochul kuor. Mama ni notedo kae to nyuolo nyathine to ka nyathi dweche ochiko to dhi thurgi. To kochopo thurgi to yudo ka wuod owadgi ndulume go piny. To sama nodonjo gi nyathi ma kidoro dalagi, to ang' owadgi oting'o nyathine ma jandulume motero kajuoga. Mano remo. Kajuoga okone ni kobolo gagi to kone aneno ka nitie migogo moro gi nyathi moro matin. Ni e mano nyamera no obiro. Kidwa ni nyathini ni ochangi, lokne nyathi migogo cha tuo, odog go thurgi. Mano emomiyo awacho ni onge osiep maber maloyo Yesu ja Nazareth. Ah, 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 Kata obedo wadu ma wuod meru ok en watni. Yesu kende osiep maber. Eka jalcha noyie molok tuo mar nyathine ne nyam nyathi nyamin. Ma wuode cha nochango, mama ni nochako wuoth mondo odhi thurgi kuma otedi. To kochopo to nyathi ochako riere to owuoro niya ni jony mar wuoth nikech nyathi pod tin. Kare ndulume moloke to osechako achaka rie nyathi gi dweche ochiko. Remo maywak to nie tangalare manie lela e lwanda. Ha, maonge buru ma umo. To bende onge lowo monyuomore. Muma wacho na we tangalare kanyo mondo achul godo kuor. Mondo wang' iya mondo achul go kuor. Eka nyathi ma nyakoni nodongo moromo higni mang'eny. Ka ndulume ni goye piny mowang'e morane mong'ol nyabathe. Agone rabi erokamano. To chieng' moro mar odhiambo sa ochiko ka koth biro, nyathi ma nyako ne owuok odhi obayo nikech ng'ama wiye rach, ng'ama delgi noloko ne tuo, ng'ama pache oming', pache orem, ndulume ochamo dende motieko. Owuok to chwere. Jodalagi ong'eyo ni en ga ng'at moran malal ga kamano. To chieng'ni remo noywak mogik. Odhi gino dhi ogoyo piny ei aora. Kik iwinja marach, pi ok onege. En aora maonge pi. Kama ne ing'ade lum. To ang' ondiek obiro to chame, oyude konindo to chame. To we lepe matindo tindo, weye manus. To ondiegi odhi. To ka ng'at moro biro mondo ong'ad lum, adwa ni winj wach mawacho kuom remo manyalo ywak, remo manie tangalare. Remo manie lela, remo ma buru ok um. Mawacho ni nawe tangalare kanyo mondo achul godo kuor. Nitie remo manyalo chulo kuor kuom gik maricho misetimo. Haleluya. E kaka ng'ato biro mondo ng'ad lum to ng'ano yudo lewni mokidhore okidhore gi choke ka lwang'ni go e bur to go e lome. To wuon nyathino paro nyathina ma nyako ma jadulume osenindo ok ariyo odhi koso owe. Wuon gi dhi to yudo pieces mag nangane. Oh, ma nyathina. To choko chokenego gi lepego to dhi oike. To chieng' mane oike, ondiegi nogo siboi e dalano, mano remo maywak. In mari no to ywak e yo mane? Mari nyalo ywak kata ka gik moko mor e ini tur. Awachni, nitie remo maywak makelo nyaka presa to ok en presa, remo ema ywak. Nitie remo manyalo ywak makelni tuo sukari to ok en sukari, remo ema ywak. Wacho ni nitiere remo manyalo ywak makelo arthritis, ok en tuo, en mana remo maywak. Eka kaka noik nyathi ma nyakoni to chunye nochier nikech en remo maywak. Awinj kuma oaye, winj kuma remo ni oaye. Oa ka ne nyathini, nyathino biro tuo ka, nyathino otho ka, nyathino chier ka. Koro chako go ji piny dalani. Awacho gima naneno gi tonga wang'a. Kolosna chokruok e dalano. Jopolo nitie kamoro minyalo dhi e wach Nyasaye ma piny chami. Miwinj kikone Yesu rabi ni jaduong' wan kodi ji ariyo. Ma kamoya ng'ado bura. Koro ing'ado bura to an ipanda i gigi. Eka nayudo kama remo chako ywak ma migogo ji ochier. Koro ninyuol nyathi nding. Owete wuon gi nding. Kia ang'o ne nding. Ji gore piny tanda wuoye. Eka yudo wuoyi mane odonjo e remb Yesu. E sama ne pok odonjo e remo, to gini nogoye piny aseta. Ma chieng' moro ka gidhi e duka e town moro, to gino ogoye piny ka en gosiepne ma nyako, yawuoyi wetene gosiepegi. To yawuoyi wetegi no noringo moweye ka ndulume mar waygi cha ogoye piny. To kowuok ma teko mar ndulume orumo, to oyudo ka nyako mosiepne cha ywage. To ang' giwuok gi osiepne ma nyakoni, gichako wuoth gidok thurgi, dalagi. To ang' orado gi Yesu kiyalo e pap moro alanga, aching' kama rabi, rabi tiyalo ka ji ok pondi, en iyale ka teko nitie, en iyale odiechieng' ka piny ler, en iyale mondo joricho okaw Yesu. To ang' oyal Yesu mayalo sani. To winjo kiluongo wach Yesu no. To dhi okaw Yesu ma wuoyo kuome. To ndulume olal. To ang' onyuomo nyako moro mok ka bendgi. To nyakoni kobiro to ndulume omako. To nyakoni otho owene nyathi. Nikech nyakoni ne ndulume nyaka maki, nikech en remo maywak, to nyakoni ne kia ni remo moro ywak dalano, koro ne ok orado gi Yesu misinga. Hey, Yesu Jack manyalo goyo remo maywak Jack mowit kucho. Ah, sana helikopta onyalo piyo kamoro amora. Mano Yesu mayalo sani. Eka nochako kawo nyako machielo. Eka owacho ni sama notimo neno an kadhi dalano to Nyasaye wuoyo koda kama to timo neno. To nyathi jochung' achung'a ka timo neno. Awacho jowadu, an Nyasaye nowachona kama kama kama. To nyathi jochung' ni gima Nyasaye owacho ni adier. To nyathino timo neno, timo neno, timo neno, timo neno. To gi kama owacho ni wuon gi gi min gi. Nyathi janechieno mochopo kama koro min gi gi wuon gi wigi kulore kama nikech gidagi Yesu. Jachien osetogi, oromogi, ojonyogi. To ang' gidhi ka juoga. Eh! Nitie remo maywak ma jogo ok nyal, ok dil, ok dil. Yesu kende. To jogo koni keluru rombo gi sufria mar nyuolo ber man gi kifiniko. Gidhi ging'iewo rombo, ging'iewo sufria. Mano asara minyalo dhi ne remo maywak. Ing'e ni remo mane tangalare, remo maywak. Nyalo keti mius nyaka uti te, mius nyaka matokni. Awacho ni nyaka lowo inyalo uso nikech remo ywak idwaro gima nyalo gayo remo. To an kawuono akelo Yesu nono. Osana wacho ni biuru duto un muchon to gangoru mapek to namiu yweyo. Akelo Yesu, ng'ama oyie Yesu biro miyi yweyo sani. Eka jogo nobiro moyang'o rombo. To kaw ring'o te to kete atonga to dhigo to kaw wich to nyume nyuolo ber to kunyo bugo to nyume nyuolo ber to kaw finiko to umo go nyuolo ber to iko ka dhano motho. To koro dhako ineno aike ni ok nochak oduog kendo atieke. Kaka ng'ano nogo step oiko suguria ma, ma kadina ng'e ndalono to dadhi aelo sufria na akawo gi wiye no te wi rombe mana aweyo. Hawi marach nafwenyo gino ka koro lowo osechamo suguria. Koro wacho ni sama ne suguria ti ka kifiniko cha tuch to lowo donjo iye ni tulu kaka odonjo ni tulu no e kaka min gi wuon medo dok piny. Ne ajuogo we wuondi many Nyasaye malilo many Nyasaye makende many warruok mapong'o ji gi Roho Maler many warruok matieko kuong' kod misiko. Eka dala ni kana bete to chak luonga mondo atimna nene eka nayudo nyathi ma nyako ma jaber machalo misungu. Ka ndulume go piny dwe ka dwe tarik 3 ka tarik 3. To wuon nyathi ma nyakoni ne en pasta Awuoro. Ot mane entie ne 3 by 3. Ok onge kata kaka ibet kubet ng'wech mane nikech jachien odagi ni kata gedo ok ginyal gedo. Ayalo Yesu Misinga, jal ma rembe nochwer e msalaba Kalvari. Ma Yesu wacho msalaba kuro norumo duto. Ndiko wacho ni pi gi remo nobedo joneno ka Yesu timo gik madongo e msalaba. Remb Yesu manochwer, mano remo man gi teko. Remb Yesu no nyalo chodo nyororo kata sani. Ineno ka remo mane maywak kuomi, donj e remb Yesu Kristo, jitumbukiza ndani remo manochwer e msalaba Kalvari. Teko mar nying Yesu Kristo ng'eny kendo nigi mbi. An Yesu nodila ka nyathi ma nyako ma ja klas 5 ka ja higa 11 Usana rabi kaka nodila nago rito ne gik mane sanda aja neno kawuono ni Yesu nigi teko obed remo maywak. Yesu nigi teko. Obed remo motang'o guchi riewre. Obed remo mamiyo ing'ol kawuono. Obed remo maywak mamiyo wang'i odinore. Awacho ni obed remo momiyo ji duto ok dwari. Remo maywak mokelo chuny mar ok dwari ma kisungu luongo ni the spirit of rejection. Kawuono akelo Yesu. Remo man gi teko. Remo mabiro wuoyo teko te mag chunje mag wasigu. Remb Yesu nigi teko. Kawuono akelo Yesu meja. Robo konto glory. My shandaraba bi glory bi kintaraba santa. Mano teko man e remo maler. Koro kata ka remo ywak dalau, ma remo nie tangalari, momiyo jopuonj moko chamo misara to ok ong'e ni ochamo misara. Jomoko olo olo loan ma gik ni koro onge gima nyalo timo. Inyalo kata pe nikech remo ywak, remo mar gowi, ichulo gowi mane ok ikawo. Ribi konto glory. Adwaro mondo alem kodi nikech ka atiyo gi sa. Nitiere teko. Ai! Teko mar remo mane ochwer taba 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 taba. Ma jower wero ni rembe go jawa jawa. Remo man gi teko. Adwaro mondo ikaw remo maywak. Mosemiyo kori thung' pile. Adwaro mondo ikaw remo maywak. Momiyo thundi pok odhodho. Adwaro mondo ikaw remo maywak. Momiyo in ng'at ma gik moko deya adeya kod lek maricho gotieno. Adwaro mondo ikaw remo maywak. Maka matime ka in gi jaodi to remo biro bedo e kindi gi jaodi. Yesu ni ka gi remo maler obiro wuoyo chunjego te, obiro wuoyo remogo kata obed modok gi chien, kod obed moor gi jomotho, kod obed mag Illuminati, kod obed mag kuong' mag anyuola, kod obed mag jodongo moti, kod obed moter kachuoga, nitiere remb Yesu mabiro wuoyo remogo te. Walemo. Apaki komanda mar lweny. In jadiera weche duto Baba. Asewinji aseneni. Tekoni maduong' mondo tawala. Robo konto. Jal ma ywak maremo ywak kuome, mokia kuma noaeno. Achiwe e lweti Ruoth. Ikeche sani. Erokamano ne jal moywak momako TV no. Erokamano Nyasaye ne jal mane remo ywak kuome to kia kuma remo ni no aye. Erokamano ne jal mong'eyo remo maywak ni. Ruoth olok ngimane, iwar ngimane. Erokamano Baba, imi Yesu Kristo fwenyrene. Amiyo nyingi duong' nikech in jaadiera. Teko gi nyaloni mondo osiki. Alami e yor yie e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa mowuok e piny Karachuonyo ka Umma School Kandiege. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Anya jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Atiyo tij Nyasaye e piny Nairobi ka. Namba na ero ringo piny kanyo. Ikaw mondo igochna. Nyasaye mondo ogwedhi. En namba machakre gi 0 720 to rumo ga 13. Me diere ni en 40. Amiyo Nyasaye duong' kod 29. Amiyo Nyasaye duong' mondo warom sama chielo. Nyasaye ma ono mondo odin remo moseywak kuomi. Nyasaye ma ono mondo okel teko mar mbi mar Yesu Kristo mondo otim ono kagolo remo moseywak kuomi. Amiyo nyinge Nyasachwa duong' e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Shalom.